kanoduogi. Sila wuod ahero nya. Samora gombo hera machon, to gimokalo kanoduogi. Kasukura fuonya chula. Hera masani gi both both, ne ng'ata ng'ata I'm single. Hera masani gi both both, ne ng'ata ng'ata I'm single. Hera masani gi onge mit, ni kila mtu niko single. Hera masani gi onge mit, ni kila mtu niko single. Hera masani gi mako dhoga, manyaka mono wile nyingi. Hera masani gi mako dhoga, manyaka mono wile nyingi. Hera masani gi matinde mon iluongo ni sister. Hera masani gi matinde mon iluonge ni sister. Ex Japan to the door. Hera masani gi ato sani kitema tema ni luongo min ng'ato ni min adhiambo. To nyisi ni excuse me correction achiwuoru an mapod atin ni we ng'iyo lwar gi body samoro body rach to injin ler. Hera masani ni iyudo moeri hera hera. Hera masani ni iyudo moeri hera hera. Hera masani ni iyudo mojwang'i jwang'a jwang'a. Hera masani ni iyudo mojwang'i jwang'a jwang'a. Ogina kopo wuoda sem jolo wang' wach matin. Gimoro mako dhoga gi Kisumo, gimoro dhiera nono gi Kisumo, gimoro mako dhoga gi Kisumo ka, gimoro dhiera kondele ter mos wach matin useting'e kidi to gini mako dhoga nono. Apuoyo bigi wuod ahero nya. Kisumo sani onge chuor ng'ato. Kisumo sani onge chuor ng'ato. Kisumo sani onge chuor ng'ato. To Siaya onge chuor ng'ato. To Siaya onge chuor ng'ato. Migori onge chuor ng'ato. Migori Suna onge chuor ng'ato. Homa Bay onge chuor ng'ato. Homa Bay onge chuor ng'ato. Kisumo dala onge chuor ng'ato. Kisumo Europe. Kisumo dala onge chuor ng'ato. Piny masani ok dichuo chalo wifi. Maka in gi password ti user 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 to koro mitilo ga out. Koro sani dichuo achiel mon 50 mane kaka katiba wacho. Hera masani gi kiyudo moeri hera hera. Odhis ne ori kondo en kuok odhis osiepa. Hera masani gi both both, ne ng'ata ng'ata niko single. Imosona omos nyakwara Gusto. Hera masani ni ng'ata ng'ata niko single. Solomon Akito Kafaya chwakware. Hera masani ni nyaka pasa I'm single. Aruotho paka hinya. Hera masani ni to nyaka pasa I'm single. Hera masani ni nyaka bishop I'm single. Ng'at wuoth wacho adier. Hera masani ni nyaka bishop I'm single. Hera masani ni manyaka padri I'm single. Hera masani ni Nyaka father I'm single, ekuja nikuombe. Hera masani ni nyaka motim arus ako single. Hera masani ni nyaka motim arus ako single. Hera masani ni manie ode niko single. Hera masani ni nyaka manigi chwore I'm single. Billy Ogire japesa ma kijana. Hera masani ni nyaka manigi chwore niko single. Imoso na Dr. Ula Mungu nyakwar jogolo. Hera masani ni manyaka manigi dhako niko single. Eriko engineer wuod Kaluori wuod baba. Hera masani ni nyaka manigi dhako niko single. Hera masani maonge mit ni ng'ata ng'ata niko single. Hera masani gi onge mit to ng'ata ng'ata niko single. Big Ben Malimali Kisumu mbele Rasia kabe. Hera masani gi onge ni ng'ata ng'ata I'm single. Hera masani gi onge kila mutu niko single. Oguyo Jakamolo, Oguyo Tiacha. Janeko, Janeko iwa, Janeko ke, Janeko nyu, ayo. Agombo hera machon, agombo hera machon, agombo hera machon, anagombo hera machon. Aywago hera machon, an agombo hera machon. Agombo hera matinda dam gi yawa, agombo hera machon. Agombo hera machon, an agombo hera machon. Agombo hera mokalo chien, an agombo hera machon. Agombo hera mokalo nene, an agombo hera machon. Agombo hera machon, an aywago hera machon. Agombo hera machon, an agombo hera machon. Agombo hera makinda dam gi yawa, an agombo hera machon. Agombo hera makinda dam gi yawa, an agombo hera machon. Bigombo hera machon, bigombo hera machon. Bigombo hera makinde nene, bigombo hera machon. Bigombo hera machon, an agombo hera machon. Agombo hera machon, an agombo hera machon. Bigombo hera makinde nene, agombo hera machon. Bigombo hera makinde dam gi yawa, an agombo hera machon. Bigombo hera makinde nene, agombo hera machon. Bigombo hera ma ah. Oh yes, oh yes, oh yes, nyikwa Ramogi Ajwang' arwaki kendo e chenro mar Pacho Flavors. Ang'isi mana ni like kiseneno sura ma kama ting'eyo ni wadonjo e Pacho Flavors. Par niya wantiere ei Lolwe TV, show mabiro ni pile ka pile chieng' tich abich ka tich abich kochakore saa 12 nyaka saa 1 ma midhiambo. Ang'isi niya wakelni jothumbe mopogore opogore, jothumbe mapod chako, jothumbe mosebedo e music industry kaendi, mosekelonwa mor, mor maber kabisa. Ang'isi niya oganda joluo wantiere gi talanta, wantiere gi mich ma Nyasaye omiyowa. To kawuono ogwedho gi jathum ma all the way from Kisumu obiro nyaka ka. Jathum ma wero Ohangla music, thumbe modhi school kabisa. Ang'isi niya kineno screen kanyo ineno video mo maringo kanyo matin no. Gin agina yani thumbe moko maber kabisa. Antiere gi kijana kwa kusema kweli ma wero Ohangla music oluongore Denzey wuod Nyakochieng'. O travel all the way from Kisumu mondo chop ei Lolwe TV mondo watimne interview. Nikech oganda joluo osegabedo ka uneno kaka watugo thumbege kanyo ugombo ng'eyo ni Denzey wuod Nyakochieng' to en ng'a. Ere ni mondo ing'e jathumbi kawuono, ng'e nyathumbi kawuono mondo kendo support jathumbi nikech thum en dag mor. Oganda joluo wan waherou kabisa. To kochopo tich abich ka tich abich kama, watieko stress moro amora ma in godo nikech bende tich abich yudo ka koro wiki osar, wik koro rumo kata juma rumo. Yeah. Agonu erokamano maduong' kabisa, med mana kete e Lolwe TV ka chakre sani nyaka ang' watieki, koso nang'o? Wadwa loso gi Denzi wuod Nyakochieng', onyiswa kaka nochako music journey mare nyaka sani koro waneno ka koro at least en somewhere, koso ni nang'o? The next Prince Indah wantiere godo in town, Kiki Banduka, au sio? Arwako jathumba parnia an host mari ma tich abich ka tich abich, Lenny Davis aka The Painkiller. Thank you. Arwako guest, oh, guest na ma kawuono. Thank you. Denzel. Yes. Eh, bana oimore. Oimore ahinya. Yeah. Koro arwaki kama machiegni kabisa e Pacho Flavors Yes. e Lolwe TV. Yeah. Oganda joluo mang'eny osegabedo ka neni bro to giseneno ka gineno thumbegi mang'eny e screen kaendi but pok ging'eyo gigo moga neno ne Denzel ni Denzel en ng'a. Yeah. Okay. Denzi an gi nyinga iluonga ni Duncan Odhiambo Wuor. Aja Kasipul Kabondo modak Kisumu. Wow. An aparo ni nyinga mar thum kata nyinga mar thum en Denzi Wuod Nyakochieng'. Denzi Wuod Nyakochieng'. Yes. Wow. Yeah. To nyingni ere kaka ni ang'o michako ni Denzi Wuod Nyakochieng' but iwe nyingi ma en original one. Yeah. Okay, ing'e ni e thum nyaka ibed gi nyingi mar thum gi nyingi ma mar kipande. Yeah, sure. Koro nayiero mano nikech nomiya yot. Mostly ing'e ni kanang'iyo YouTube nadwaro nying ma ng'ato onge go. Yeah. Nying mane mabiro go. Koro ema omiyo atiyo gi mano. Okay. Yeah. Wow. Koro iwacho ni ija Kabondo Kasipul but sani in mana Kisumu. Yes. In short onyuoli Kabondo Kasipul. Kamano. Kani kuma jonyuolgi be nonyuoli. That is awach ni mano kana mano e kaneu. In short. Mano dala. Oh. Koro Kisumu koni adake kune madonge. Oh. Ah. Koro idak kendi koso like jonyuol te nodar Kabondo Kasipul odhi Kisumu. Kono adake gi mama gini. Gi mama gini. Eh. Okay. Mm. To bipango bisegadok kata Kabondo Kasipul machiegni? Dala dhi. Oh, idhi dala. Yes. Oh, mano ber kabisa. Machiegni kabisa e Lolwe TV. Amor. Nikech aneno ka oganda joluo be omor kabisa mar neni e Lolwe TV. Kamano. Gineno ga mana thumbe gi kitugo e screen kaendi, gineno Denzel wuod Nyakochieng' to gineno videos gi ka be lit kabisa. Yes. Nikech gini you are the next Prince Indah in town. The next Elisha Toto we are having. The next Musa Jakadala. Yes. Yeah, in gi talent by the way. Amor. Yeah. Koro in thumbi like nichako wer karang'o? Yeah. Okay, thum thum nachako chon. To kosebedo mayot. Aparo ni thum nachako ka an e skul. To thum ma inyalo winj thuma mokwongo achako golo 2017. 2017. Yes. Mano ka intiere high school. Ah, ah. Aha. Koso kisetieko? Kanasewera gi weche mag skul. Okay. Yeah. Yes. Koro but ohangla. Ohangla to nachako mana nyoro nyoro ka nikech nagoga thum moko mopogore go ohangla. Ang'eyo. Nago gengeton, bongo. Kaka aseng'isi ni ok osebedo mayot nikech at the nini mane antie atieko skul koro awera gi wach skul. Awacho ni ada focus gi thumani. Okay. Koro yuto mara ne ni piny. Nochuna ni nyaka walos band moro. Ne wan gi ne wariwore. Ne waloso gang ne gi dhok no iluongo ni gang Mbogi, mbogi ya. Koro waloso gimo nini kikundi wa moro ni Band X. Ma be nwadhi kanyo but nawuok mano ohangla ku. Kadhi kucho. Koro gimomiyo nawuok ohangla ku achiel nyaka nabed gi ja keyboard. Nyaka nabed gi jotuka. Yeah, sure. To ne en pek mara nikech pok achako pok abedo stable. Tadwaro ni adhi mbele. Koro ne chuna ni nyaka ariwra ma gi jowetena ni achak gini. Koro chieng' moro kapo ni agik mbele, abro duogo. Koro e ohangla to an gi 8 months. Okay, 8 months. 8 months. Apani kogik gimoro dwe mar apar kama. Tanyono higa achiel e ohangla. E ohangla. Yes. To imagine in these 8 months, imagine an aneno ka in somewhere. Kendo ng'ato ok nyal ng'eyo. Ok ing'e ni tich maber, an adwa natimo gigega ka gima ok abodoke. Yeah, sure. Itime king'e ni en e gima kiny. Ok atime ni abro chako ndalo nitie pod abro timo. Ora an atimoga thuma ni En a make step. Mhm. Atime gi ngufu na te. Okay. Yes. Wow. Mm. Aneno ka video gin ma quality kabisa nikech aneno ka like aneno ka in gi pesa bwana, nikech mondo igol video ma quality kamacha, kata nyar jaluo moro aneno kacha rumba rumba kama. Ah. Bana, macha video ma quality. Dong. Nikech ang'e ni be ang'e ni itiyo gi omenda mang'eny kabisa. Ok ok anya wacho ni gigega matimogo kok osiepe to wuo nyako chieng' de onge. Nikech osiepe mosebedo nyajaluo apani nago thum maber. Koro ka nago thum nyajaluo be first luo song mag wero. Koro ka nago thum to ago thum to nitie naoro ne osiepega moko kagowa winj ane ni aduogo gi style mane to ma en gi nini mane, en gi touch mane. Koro ka naoro ne brona, nitie brona moro iluongo ni George Otieno. George Otieno. En ema no support e video na no. En e broni maduong'. En e brona maduong' to en be mosebedo kochung' koda kaka e familia na e thum. En ema samoro ka timo gira moro tang'ise ni ba aremo ma gi ma kod osiepega moko to miya mijing'o kasto ong'iyo kaka okonya. Yes. Mano ber kabisa. Koro kapok idonjo e music industry, na in i decide ni adwa bedo jathum, donge? Yes. To jonyuoli be ne in godo. Kobeni jonyuol niga gi paro mopogore opogore. Kamano. Yeah. Koro jonyuoli nokawo tek mane kaka ni amua ni like anto kaka Denzi wuod Nyakochieng' adwa join music industry. Jonyuoli be noyie kod wachno koso ne gitamore? Okay, mokwongo ne an gi mama machiegni. First day mane adwa chako thum, ka koro asomo, to ne an gi buga moro. Ing'e ni ka nomiwa kompo insha, to iyudo ni toke kwandike wer. An mane tich mane atiyo e skul, kasto an be nok awuo, ne an ng'at moro ma nigi osiepe matin. Koro gigega gi nok inya ng'e sana. Koro chieng' moro japuonj kare mondo onon, to en odok osomo wendega. Koro chuna naluong janyuol. Apani ing'e ang'e mine. Ng'eyo. Nyako chieng' en mama mager. Mama ka nobiro skul to ng'isa ni ayier gimoro adi. Achiel. Ayier somo kata ayier thum. Ma kanyo be ne obedo pek ne nitie. E kinda kod madhe nikech mama mokwongo nok dwa thum. Nok odwa. Mama en ng'at moro ma nok dwa thum. Koro an ka naduogo ang'ise ni an thum we wago. Ka en gima Nyasaye nochano ni ema biro tera kumoro. Ma ema biro bedo tija. Koro noduogo mwaduogo wang'iyo ang'iya ma koro ng'iyo ma koro ng'e ni Denzina goga thum. Koro no accept. Noduogo accept to. What about Fadhini, your dad? Fadhina to en ng'at moro maber, en ng'at ma nigi winjo. En to ka noduogo winjo ni awer to nomorgo. Nokawo maber. En mana ni janyuol nitie puonj ma nyaka omiyi kitimo gimoro. Nong'isa ni kata kitime to tem iparo dala. Tem iparowa, ibet kodwa machiegni. As long as ni ikelo gimoro matin e mesa. Kamano. Yes. Koro bro, gini an ka ang'iyo music journey mari, nichako wero gengeton. Kamano. Yeah, koro then kore kaendi ni switch idhi nyaka e ohangla, idonjo e ohangla. Kamano. Koro ang'o manogoli e gengeton mi amua ni in kaka Denzi koro iwuok e gengeton idonjo e ohangla music? Okay. Gengeton en thum. But en thum moro ma ok inya winjo gi jonyuol ni kibet. Yeah, sure. En thum moro ma en aena club banger. Yeah. En gimoro minyalo winjo mana gosiepe ma youth e club kiyweyo. But koro kidwa thum moro ma nyalo moro ng'ato minyalo winjo gi jaherani. Kasto inyalo winjo kata kibet mos, in gi stress, in gang'o. Koro nawacho ni an koro aduogo moro kabila na to remember ni kuno be mana aye. Pek mane nitie mano miyo adhi kocha. Donge. Nikech nok anyal timo achiel ariyo adek. Koro kuno ema aye. Koro mama be ne chik penja ni wuoda in to bi wer. Ok adagi. Inindo nyaka oko, iduogo kiny. Gik miwero giwer ang'o? Nikech ing'e ni mostly joluo ok winj Kiswahili. Yeah, sure. Kasto ichak ibiro gi Sheng. Penjore ni magi dhok mane mapok an awinjo chakre nyuola. Koro naduogo wacho ni we alosne, we kara koro achak loso ne jogi thum ma gidwaro. Yeah. Koro kanyo ema naduogo e ohangla. Mhm. Achako go ohangla Joy Nyarasembo. Yeah, Joy Nyarasembo. Joy nagoyo mokwongo to adhi am single. To Joy Nyarasembo nodhi nang'o? Miwa ne matin, tiyo matin. Ane mahera sanda nakoso nera ng'o kahero ala to kuom asara lilo hera tera sa hera tera sara. Wow. Koro nadhi kanyo adhi ago am single. I'm single. Then nitie kaka noduogo pek moro noduogo bet e achiel ariyo adek gwenyruok wa naloso remember ni naloso gi Sauti Rumba. Okay. En mosebedo ko produce na thumbega. Wow. Koro nitie kaka ne pek moro oduogo bet matin chachni matin. Yeah. Obiro Nairobi wan wadong' Kisumu. Okay. Koro kanyo mana dhi aloso ohala mar hera kod Nyarabandu ka Engineer Jeff Wuonyatanga Utawala Studio. Wow. Koro mane ji ong'e ni mane thuma mokwongo lakini thuma mokwongo man chako go en Joy Nyarasembo. Joy Nyarasembo. Wow. Koro ning'e ang'eya kari ni koro kari en kar ohala. Bas mae kama koro onego bed nabete kasto gi kaka ji nopokea ji nokawe maber. Maber kabisa. Message nayudo maber koro amba wacho ni asebedo katimo gima rach kara kae monego bed ni antie. Oh. Mano ber kabisa. Yes. Koro kobiro e music industry. En jathum mane ma inspire kabisa? Yeah. Okay, anto joma inspire ng'eny. Mokwongo wachak gi Emma Jalamo. Emma Jalamo. Ahero kako flow, kako wer, gi kako timo tijege. Iwinjo. Prince Inda. Ahero kaka, yani ahero kaka gitimo tijegi kendo kaka gigolo thumbegi gi puonjegi. Yeah. Elisha Toto. Elisha Toto. Musa Jakadala. Koro follow ji ang'wen go. Okay. Manoma. Oh. Ing'e ni ber ng'iyo ni ng'ane otimo ang'o. Yeah. Ng'ane otimo ang'o. An kara kabiro gi ma tadhi nang'o. Koro mano e gima natimoga. Oh. An ang'iyoga ni ng'ane timo nang'o, ng'ane timo nang'o. Okay. An be kara we abi gi ma. Oh. Yes. Wow. Koro why ohangla? Why ohangla? Ang'o momiyo kidwa bongo? Ang'o momiyo kiwero bongo in? Why ohangla? Okay, bongo en thum maber. Bongo nawero. Bongo en thum maber. To en mana ni nadwa namor oganda Luo gi thumbega. Okay. Molo tiyone, ing'e ni e Luo wa ka ok inyal winjo Kiswahili sana. Okay. Gin be gidwa to wan gi dhowa. Oh, yeah, yeah, Koro sure. nyaka mor oganda wa mondi. Koro naduogo amanyo thum manyalo moro go oganda wa. Ema nomiyo aduogo ohangla. So far isetimo like recordings adi total? Okay, thumbe an go mok anya kwano. Mok inyal kwano. Thumbe an go mok anya kwano. Mana mase release manyalo wacho. Gi mabiro. Koro gik mapod ni chien. To ok wanyago kwan gi rech mane pi. Yeah. Okay. Mano ber kabisa. Kamano. Yes, nyikwa Ramogi Ajwang', wantiere kaendi kod Denzi wuod Nyakochieng' kata Denzi wuod Nyakochieng'. Kijana ma ang'iso adier ni en kijana ma wer kabisa. Ong'iso kaka nowero I'm single, aneno kata I'm single, daktari mar hera, Joy nya? Joy Nyarasembo. Wantie kata Joy Nyarasembo, wantie kata nyaka gi Nyar Jaluo. Kamano. En kijana ma wer kabisa. Kidwaro support jathumbi, kidwa ng'eyo jathumbi ma kawuono, idhi YouTube kacha many mana Denzi wuod Nyakochieng', nyaka Ramogi Ajwang'. Idhi yudo thumbe moko kanyo mabeyo kabisa nikech gin ohangla maber kabisa. Ineno kata kong'iso ni ne en kanochako thumbe, nochako gi gengeton. Then sama nochako gi gengeton no, jonyuolne nokotek gino maber. Mama gi openj nyaka niya, nyathina, in magi tang'o miwero, magi to magi, ma dhok mane miwero ni. Then nowacho ni we kar mondo okel gima ber ne oganda Joluo. To kaka nogolo Joy Nyarasembo, yani fans mage nopokea gino maber. Moneno ni mano kare e kare koro. Donge kamano. Oganda Joluo wa support uru jothumbewa nikech thum en dag mor. Yeah. Amedo paro ni wan, amedo mana paro ni wantiere ei Lolwe TV. Show mabiro ne pile ka pile chieng' tich abich ka tich abich chakre saa apar gariyo godhiambo nyaka saa achiel ma godhiambo. Wadwa bende loso gi Denzi wuod Nyakochieng'. Wadhi break matin to ka waduogo wadhi kelo ni thumbe mamit kabisa mag Denzi wuod Nyakochieng'. To pod wamedo mana loso kod Denzi wuod Nyakochieng'. Kik idhi mabor mana ka ei Lolwe TV. Bye bye. Sauti ni yake Denzi wuod Nyakochieng', sauti ya dhahabu. Sauti Rumba. Toto ere miyo ng'ama dwaro. ng'ama gombo. Toto heri miyo ng'ama dwaro. Adieri heri miyo ng'ama gombo. Kendo jadwar be chunye ok tho. Ex Japan jadongo. Lando jadwar be chunye ok tho. Kasukura fuonyo chula. Toto jadwar be chunye ok tho. Lando ine machunyo ieri mam na miera na toto. Lando ine machunyo ieri na miera na mam. Lando ine machunyo ieri mam na miera na toto. Lando ine machunyo ieri mama. Toto era rito tek mama. MC Chakalo. Alando era rito tek doli. Mama era rito tek toto. Era chalo tongo nego dembe adem. Mami era chalo tongo nego dembe adem. Toto era chalo tongo nego dembe ademba. Alando kami era na bende niri. Toto kami era na ne bende niri. Mami kami era bende niri. Maurice Ryan Toto kami chunya bende niri. Salimia Heavy J Jalasu Doli kanga tumi chunye bende niri. Mami eri tero mos doli. MC Janeko. Toto eri tero mos doli. Wapi MC Asilei. Alando ane daktari mare. DJ Nap the baddest. Ah, Toto ane daktari mare. Salimia DJ Technics the dangerous. Jaber ane daktari mare. Toto ane daktari marera. Mama Doli ane daktari mare. Jaber nyiri mam. Daktari thiedho gimosomo toto. Alando daktari thiedho gimosomo. Jaber nyiri mam. Mami daktari to thiedho gimosomo doli. Daktari oyiene mulo kamodwaro mama. Daktari oyiene mulo kamodwaro jaber nyiri. Alando daktari oyiene mulo kamodwaro toto. Daktari oyiene mulo gimodwaro. Mami daktari chuo kamodwaro doli. Toto daktari chuo kamodwaro jaber nyiri. Doli daktari to chuo. Kochie, oh, Nyajolue, emisunge pinyi ngima Nyajolue, Wasibuyu, Zeyanga Studios, Berchalue, Lupita Nyong'o, Nyajolue, Akobe Nyadala, Rambanya ine masungi gituma mamie, Rambanya ine masungi gikita Nyajaluo. Hao kwarona, nakomala ketar kachiew kwarona e, nakomala ketar kapama Nyajaluo, nakoma dende yom kabudho Nyajaluo, nakoma dende yom kabudho e. Gladys Wanga, e pap nino ni kao chon, kautelo mamana, kara ineng'et na mane Nyasaye omiya. Kara ineng'et na mane Nyasaye ogwedhago. Nyajaluo adundo na mayweyo godo. Ine adundo na mayweyo godo Nyajaluo. Ida Odinga, mama morito baba, mano min piny. Ane Jose mosetanto, ane madong' kodi. Jose moseringo te mama, ane madong' kodi. Omiyo kiriringa kata ka onge pesa. Ng'ama ngima pok nodhier Nyajaluo e. Ani ng'ama ngima pok nodhier Nyajaluo. Ruth Odinga gino isekawo. Kara ineng'et na mane Nyasaye omiya. Kara Ine ng'etna mane Nyasaye ogwedhago. Nyajaluo adundona mayweyo godo. Ine adundona mayweyo godo Nyajaluo. Malino Lero Nyando Vera Sidika Osiatolilo Wapi mwalimu Abito Imoso na Masi Okuto Nyakatolo Dorcas Achieng Awuonda Min Jathum Onyango Jarabuor Yae mano to mane Yee! Ululu! Ah, chieng' nadera ka ng'ato kawo ramba na nyathi malake tar ka pamba. Chieng' nadera, eh. Oni chieng' nadera ka ng'ato lal kodi nyathi ma dende yom kabudho. Chieng' nadera, ayo. Chieng' nadera ka ng'ato lal kodi ramba nyana. Chieng' nadera mami, Yamano to miel mane oni chieng' nadera ka ng'ato lal kodi. Ogina koko Chieng' nadera, eh. Chieng' nadera ka ng'ato lal kodi nyajaluo mama. Chieng' nadera, Jalas baba Yee! Chieng' nadera ka ng'ato kawo nyathi mahero namba nyana. Chieng' nadera, Eric Omondi chieng' nadera toto. Yee! Ani nyajaluo, nyathini winjoga. Ani nyajaluo, kata ka ndeko ndekoga. Yee! Ni ani nyajaluo, nyathini rundoga. Mami weekend ochopo mama, nyathini mieloga. MC Janeko Nyathini rundoga. Ani Yamadh kong'o koko dwa to pidhe pidhe Ombot Imoso no chieng' odambo Otho shades arandekoga. Nyathini winyo, Peter Tugende aran Jojo Tieno Wapi Florida Mtoto wa Masaku Yee! ekoke, ekoke. Ni nyajaluo, ani nyajaluo, ani nyajaluo, nyajaluo. E piny ngima nyajaluo, ani nya Kurutu ani Afande Yee! nyajaluo. Opiyo Kadenga Adenga lendu kanyo Oh yes, karibu sana, welcome again ndani ya Patch of Flavors. Kumbuka kuwa mimi ni host wako Lenny Davis aka The Painkiller. Wantiere e Lolwe TV parnie maendie show mabiro ni pile ka pile chieng' tich abich ka tich abich sakre, chakre saa apar gariyo mag godhiambo nyaka saa achiel mag odhiambo kama wakelonie jothumbe madito, jothumbe mabeyo, jothumbe man gi thumbe modhi skul kabisa, jothumbe mamorowa kaka oganda joluo koso en nang'o? Yeah, wantie kaka Denzel wuod Nyakochieng', kijana moa all the way from Kisumu mochopo ei Lolwe TV mantiere e buore Nairobi kaa. Wagoni erokamano nyikwa Ramogi Ojwang' kuom kete mana ei Lolwe TV ka nikech wadwa kelo ni mor mang'eny kabisa kete mana kaa. Yeah. Koro Denzel wuod Nyakochieng', Come on. Arwaki kendo kapod wadhi mbele gi loso. Eh. Yeah. Koro aneno kacha chande iwero Daktari mar Hera nikech maendi is your latest track. Yeah. Ang'o mano awinjo kata kidende nyaka ni Dr. Love. Dr. Love. Koro meaning mar Daktari mar Hera ang'o mano pushi kabisa mi decide like ni idwa golo thum mar Daktari mar Hera. Okay, nitie dakteche mang'eny. Yeah. Nitie daktari mar wang', nitie daktari mar del. Koro nitie daktari mopogore opogore ma ok wacho. Yeah. Koro hera ni ema naneno mos awacho ni ah, hera ni ok ane ka nigi daktacha. Koro nang'isi ni an ahero gi biro gi gik manyien kaluwore. Yeah. Koro aduogo ang'eyo kata inyalo bedo gi jaherani to kaka inyalo trite otami. Koro naduogo ang'isou ni adwaro biro gi gimoro maber kendo adwaro bedo ang'is ji kaka irito hera. Yeah. Iwinjo? Koro naduogo awero maber kacha cha ni lando ane daktari mar hera nathiedhi mos to tokona kamara mimam doli koso wiye mabari. Hey, wow. Mondo ami painkiller. Painkiller. Koso koki ema rachni, achwadi manikiwa. Koso dendi emojony, atimni massage. Massage. Gik moko mayot minya timo ne jaherani. Koro an nabedo daktari mar hera. Daktari mar hera. Eh. In short, it is a proverb. Kamano. Okay. Eh. Oh. Koro thumni nagoye kaluwore gi adwa ni kaluwore yani gi kaka inyalo treat jaherani. Okay, Eh. daktari mar hera. Mm. Koro in e daktari. An daktari. Jahera ni en jatuo. Oh, koro idwa thiedhe. Koro adwa thiedhe. Idwa miye in e Panadol. An e In e Panadol. painkiller. Kamano. Eh. Kendo daktari thiedho gimosomo. Gimosomo. Daktari be kituo to ok onya ng'isi ni ada chuo lweti. Ting'ise ni an aneno ni ichuo tienda. Ong'isi ni lweti ne machuo. En ochuo kamodwaro. Mstari ni ndiko bro. Kamano. Thumno nakete oda mos. Yes. Brother nawinjo mstari. Mawacho ni kwani mstari gi ni bedo piny ikwongo iparo gi maber. Nikech aneno ka mana line maber kabisa. Eh? Eh. Yeah. Okay, an thuma ateknega time. Nikech an ang'isi ni thum atimo kang'iyo mbele. Yeah. Ni adwa ni okonya gang'o tatime kaka tija. Koro thum atimo ateknega time samoro andiko machak adog abed piny. Yeah. Makachak agik go ka sauti. To en be samoro penja ni ba to in gige gi gigolo kanye. Yeah. Ang'ise ni ah, ber abeda mos. Mae tich ma wadwa tiyo kawuono. Yeah. To thum andiko manuo ma samoro achak ayiech machak manyien. Ok oyot. Yeah. Eh, nice. Mana nogo obed gimoro maber. Okay. Koro ikoni ikawo time ni mang'eny kabisa. Kabisa. Yeah. Eh. So koro sama indiko thum ni kisendiko thum, be intiere ng'ama edit ni thumbi mondo kapok igole? Okay, ka an dala to an ga gosiepega Yeah. kata owadwa. Kaka sana sana daktari mar herani noyudo ka an gowadwa miluongo ni George Otieno. Ma ang'isi ni en emokonya. Koro nandiko werni mokwongo. Yeah. Ka gikire to ng'isa ni hapana. Werni indiko maber lakini nitie kun marach. Watimo marudie. Koro kwa kwa sauti, sauti rumba wachako record, stima chako lal, mago challenge. Mago challenges. Wachako wadhi mbele. Yeah. Aduogo chieng' moro watieko record. Kwa record, Yeah. mastering. Joma ne nie studio nopenja ni ah ba, in thumbegi gi indiko gi nang'o an be nyiswa ane kaka itimogi watim. Anyise ni kidwaro bedo jatich maber, tim correction. Yeah, sure. Kidwaro timo gimoro maber, yie timo correction. Itimo the best, lakini yie ni marudio nitie. Koro mano e gima an atimoga. Oh. To koro ka wabiro e am single ni, nikech aneno ka ne en gi jaber moro kanyo maber kabisa. Kamano. Kaka imiel kode imake maber. Yani e mana mos. Pole pole. Itere mana pole pole taratibu to jaber smile tu. Koro ang'o mano pushi be ni ndiko ni am single? By that time ne in single koso ne nang'o? Okay, thumni osemiya paro mang'eny gi oganda. Gima timore gi gima kaka wanyalo rito hera. Mostly awero hera gi gima timore. Yeah. Eh, Okay. mano e gik matemo puonjo. Koro thumni ne an Kisumu ka. Koro nwasea e studio. Yeah. Koro kasea e studio to adhi ot. Chal ni wang'iew gigega achiel ariyo adek ir minewa moko mauso e ndara gi. Yeah. To koro arawo apenjo bech gige gik moko ma wanya chamo chiemo moko ma anya korago ot. Yeah. Adhi alosi. Koro ang'iso mama moro ni ah, to minwa ok ilosna rech gi pesa adi? To ng'isa ni ah, an kama wantie ni magi ka onge mine. Ka ji te siste. Ka ji te siste. Ka ng'ata ang'ata onge min ng'ato Kisumo ka. Eh. Oh. Koro aduogo abet mos. Kachak adhi aidho gari. Gima dhi mbele ni inyalo bedo ni in gi nyako kata ng'at moro mihero. Tiyudo moro maber be bathi. Yeah. Koro challenge biro ni idwaro to kaka ing'ise Yeah. kiseng'ise to nya penji ni ah to gi sani ni in in nang'o Eh, by the way. In gi ng'ato e toki. Kendo mar toke cha wiye owilgo en single sechego omanyo ma bo dwaro. Koro nago thumni kaluwore gi gima dhi mbele. True story. Nagoye kaluwore gi gima timore. Mano iluongo ni creativity. Ng'eny jothumbe gin ga creative. Kamano. Nikech kineno ka thumbe mang'eny ma gigolo, gigolo according to gima timore e life. Kamano. Yeah. Koro mano ber kabisa. Yes. Bende aneno ka chaka be ni dedo ga Nyarabandu. Nyarabandu. Nyarabandu nani? Nyarabandu. Nyarabandu nini? Notimo ni ang'o Nyarabandu? Okay, Nyarabandu ok en ng'ama wadak go. En aena wer. En aena wer. Ineno kwa wan dala Kisumu. Nyi anya wacho ni Abandu gin jirendewa. To be kendo gi support talent wa mostly nikech giwinjo thumbe wa mana ka gima giwinjo margi. Koro nawacho ni wamany negi e thum moro gimbe kaka fan wa. Amany kaka anyalo loso ni gimoro manyalo morogi. Koro ema nagoye Nyarabandu mabe notimo maber kabisa. No trend maber, nomoro oganda maber. Na aneno ka ji ohere. Yes. Ne mano ber kabisa. Koro koro adwa penje ni penjo ma simple. Kamano. Na in koro kineno Ohangla music in the coming years, ineno Ohangla music ka dhi bedo e level mane? Ohangla mokwongo, Ohangla sani en thum mawinjore e piny mangima. Yeah. Okata piny mangima nyaka joko winje i music. Dong mano owinjore to the world. Yeah, to the world. Koro apani kang'iye mos, Ohangla bo bedo ma kaka thumbe mineno go. Kendo nikech iyudo ni Koffi Olomide gini akongo biro gocho Kenya ka. Just imagine. Wan gik ok wawinji to giwero gi. To ok wawinj gi kendo wamielo gi kendo pong'. Kendo morowa kabisa. Tipani dhogwa ni en be dong' onya dhi ma kaka mago. Maber kabisa. Koro mano e gima an aneno ni Ohangla dhi e level moro. Bok nodhi osechopo. Mana kaka aneno ka Prince Indah be temo matek manyo achiel ariyo kaka nyoro machiegni ka nogolo Adhiambo. Adhiambo. Adhiambo ing'e ni mano tere another level. Otere Joma mabor winjo kabisa. bongo wacho ni kara nitie ga tribe moro ni Ohangla. Ohangla. Nitie ga thumbe moko ma be kara nini wanya winjo. Ohangla dhi maber kendo an aneno ni Ohangla dhi to the world. Ohangla to the world e To the piny world. mangima. Piny mangima. Mano ber. Kamano. Koro Denze wuod Nyakochieng. Yeah. Nyiswa ane, en collabo mane mipango sani? Collabo nikech bende pok aneno collabo moro mitimo. Yeah. Okay, an collabo ga adwa obed abeda obed abeda gik ma biro poji. Poji. Ok adwa ni aketgi e yamo but biro chopo. Gi sani ni apani nitie thumbe mwatimo mang'eny gi jothumbe mopogore opogore. To kochopo time gi, wabiro golo gi oko. Mondo winjgi ane. An anyalo timo naneno ni mit, to in gi jomoko neno ni rach. Koro ok inyal wacho ni atimo maber mana ka jopiny mong'isi. Yes. Mano ber kabisa. Anto ang'isi, ma ndito ang'isi kawuono e screen ka, timoro biro para gi gini. Kamano. Your future is bright. Amoro. And ibiro dhi far kabisa. Amoro. In fact, in ibiro change life mar family mari. Nikech gimi, nikech aneno ka income dhi bedo, dhi donjo ni mbele ka, nikech in gi talent bro. Amoro. In gi sauti nyaka mar wer. Erokamano. Ohangla, ang'e niya, ibiro kawo kar Prince Indah gini. And God willing, in future ang'e ni ibiro timo collabo kata gi Prince Indah gi Elisha Toto gini. Kamano. Yeah. Koro ka watieko watieko, bed ni kaka jathum, nyaka tibed gi challenges moko ma bed ni ikadhe. In kaka jathum, nyaka sama ichopo e kambi, en challenges mage misekadhe kaka jathum? Okay, mokwongo challenge makale ahinya. Inyalo bet ni ipango show. Kisepango show, to ise market show ni cha, modong' odiochienge ariyo adek tidhi. Kigik to manager kata ng'ama iwinjorigo ng'isi ni ba, nitie kaka otimore, show nyaka wa cancel. Koro iyudo ka fans gi kod johera gi gosiepegi neno mana ni nitie kaka itimori ma kama, nitie kaka ang'o. Koro ok bednaga maber, mano challenge mokwongo. Ok mora. Iwinjo? Okay. But giri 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 en giri. ok inya weyo. Ok inyal weyo. Mano nyaka iyie. Magi challenge mapana nyakale mang'eny. Korka omenda to in mana sawa. Iwinj kaka jathum, kaka jathum nyaka tibed gi omenda. Matin mar pushi, konyi timo recordings moko, yeah. Okay. Aseng'isi ni ka onge osiepe, osiep ber. Osiep ber kabisa. Osiep lo nyaka wat. Mali. Kendo osiep lo nyaka nyuola. Mano adiera. An kaminena gikeni, ka onge osiepega, gi jok mohera, to ang'isi ni da onge. Yeah, mano adiera. Nikech an osiepega ema miya support. Osiepega ema samoro Denzi. Thum ma next orna ne ada chung'ni e video. Mano ing'e ni ng'ano konyi. Yeah, mano adiera. Molo ng'ama ong'isi ni kaw mia ni tim ma kaw ma mano bo konyi lakini macho konya ahinya. Okay. Koro an osiepega mosebedo kochung' koda be ma aduoko negi erokamano sana. Okay. Yes. To koro en ondamo mane mikawo mar ensuring like ni challenges gi ikadhe, challenges minyisa gi mag show gi ya mikadhe. Okay. Gimoro amora manigi ber nyaka bed gi rach. Koro kwa gike mano, an samoro awacho awacha awene ruoth. Awene Nyasaye, ma kiny nobed maber. Ma kawuono e osekethore, kiny wadhi maber. Okay. Yes. An mano e kaka atimo. So apart from music, be nitie gimoro kendo machak itimo? Tiji moro mitimo matin? Apart from music, yeah. Apart from music, atimo ohala. Ohala. Yeah. Ema asebedo kakonyorago be gi thumani. Yes. To en ohala mane koso kidwar share? En aena ohala mag mwatimo matindo tindo e chiro gi. Okay. Yeah. Yeah. At least as long as ni gimoro bi iyudo income moro matin. At least ni inya yudo abich, ikan abich. Okay. Yeah. Sani ing'e ni nitie ma fans ji mang'eny maneni sacha kacha sani oko kacha. Kabisa. Agombo ni mondo iwuo ane kodgi, igonegi erokamano kuom support ma gimiyi chopo kuma ichopeni. Yes. Yeah. O ne ma fans maga kod ma fans mag Lolwe TV, ka ok un to kata wan dwa onge. Wamor gi support mumiyowa kendo wakwau mondo umed bedo gi chunyno. Umed support Luo Music kendo umed support wa e tije mwatimo. Wambe wabiro timo gik moko mabeyo beyo mondo wa make sure ni wamorou kendo gik mwatimo bedonu maber. Yeah. Yeah. Okay, mano ber. Kobenzi, Yes. nitiere upcoming artists oko kacha cha. Mang'e ni samoro gineno like yani chunygi osetho. Yeah, gigombo ni mondo gibed gichop kata kuma isechope ni. To samoro ineno ka gima chunygi osetho. Adwa ni mondo ijiwgi ane, like jiwgi ane. Okay, ne upcoming artist, an daher mar ng'isi ni kinda, lamo kod luoro Nyasaye kasto gi tich matek to Nyasaye yawo mana yo. Yawo mana yo. Kabisa. Mano ber. Short. Iwinjo kanyo maber kabisa. Yes. Ka in upcoming artist, kinda, kinda to gi tich matek. Yes. Yeah. Mana kamano. To watieko show. Dinzi. Yes. Ara ni nyisi na jogi. Joma wuoche sani. Your social media platforms. Mondo kuma ginyalo yudie. Yeah. Kaka ginyalo supporti kaka jathum. Yeah, e mbui. Okay. Ne jowinjo magwa e YouTube channel na iluonga ni Denzi Wuod Nyakochieng'. Spelling mara chando ga ji. Nyinga en D-E-N, spelling na en D-E-N Z-E-Y Wuod Nyakochieng'. Wuod Nyakochieng'. D-E-N Z-E-Y Wuod Nyakochieng'. Wuod Nyakochieng'. Kamano. Oh. Kumoro amora an platforms te Denzi Wuod Nyakochieng'. Yeah. Okay, yes, inyikwar Mogejwang', iwinjo kanyo ka ne waloso kanyo gi Denzi Wuod Nyakochieng'. Kijana mowero Ohangla Music. Onyisowa kata te ni in some years to come Ohangla Music biro change and obiro neno ka Ohangla Music biro bedo e level moro. Yeah. Koro waloso kode kanyo maber, owuoyo kocha kod ma upcoming artist, ogonu erokamano kanyo kaka ma fans, kaka joma wuoche, joma support, ose supporte mochopo kuma osechope sani ni. Wagonu erokamano maduong' kabisa, kidwa support jathumbi ma en Denzi Wuod Nyakochieng', inyalo dhi e YouTube kacha chande imanye Denzi Wuod Nyakochieng'. Mong'isi kanyo en D E N Z E Y, then Wuod Nyakochieng. Idhi Facebook kacha imanye Denzel Wuod Nyakochieng. Kidhi IG, Instagram, Denzel Wuod Nyakochieng. TikTok, Denzel Kila Wuod pahali. Nyakochieng. Everywhere en mana Denzel Wuod Wuod Nyakochieng. Nyakochieng. Support jathumbi kawuono nikech ikia niya future mar ng'ato ikia ni en karang'o. Kaso gima wuoyo godo mogik oganda joluo en niya osiep en gima ber kabisa. Osiepni kata jabathi mineno ma sani nitiere bathi kanyo en ema ikia ni nyalo loko ngimani in the next coming future. Koro ka in gi osiepni moro mantie machiegni kodi nyaka ing'i kaka i associate kode kose nang'o. Agonu erokamano maduong' kabisa kuom bedo kodwa kata kuom kete e Lolwe TV ka. Chakre ne wachak Pacho Flavors talk show wa marwa mar jothumni e Lolwe TV ka chakre saa 12 nyaka sani ochomo saa 1. Agonu erokamano maduong' kabisa, med mana kete e Lolwe TV ka nikech next week Friday pod wadhi kelo ni jothum, wakelo ni jothum mabeyo beyo kabisa, jothum mawero mamiyo mor. Agoni erokamano maduong' kabisa. Par niya, an host mari Lenny Davis aka The Painkiller. Nying mineno mana nitiere kanyo endo. Ambe kidhi YouTube channel kacha idhi yudo mana Lenny Davis. Facebook Lenny Davis. In case ni sani idwaro interview, inbox mana e Facebook kacha Lenny Davis to abiro ng'i abiro ng'isi kaka watimo. Kidwara ma inyalo nyaka follow kacha chande e IG, Instagram Lenny Davis. Everywhere Lenny Davis. Shukran sana tune kwa kutune ndani ya Lolwe TV. Tunawapenda sana kama fans. Bye bye. Next week same time same place. Anaol. DJ Technics, the dangerous party king. Salimia Kasukuraf. Utawala Studio. Nyathigi Devi Gongol. Nyathigi Devi Gongol. Wonyako chieng' Gongol. Wonyako chieng' gondo mane. Wonyako chieng' gondo ma. Kawuono budho yomni. Kunywa ukilewa ni fine. Kawuono budho yomni. Mawuonya tango linge waya. Unya tango linge masinde kama Kevin Nyakwaro Ndago. MC Janeko ne wan go. Wapi Bena Makanyase. MC Janeko ne wan go. MC Asley wan go. MC Asley wan go. Albert Wuoda Wasi ne wan. Barak Wuoda Heronya. Albert Nyakwanya Denga ne wan go. Hera ridore mos mos. Hera chomo kabandu malo. Hera chomo rigot malo malo. Hera chomo kabandu. Ah, Filo Nyakwar Gwada Obuyu. Kuma Nyasaye nokani ng'etnani. Wapi Eric Wuonyamalo. Kuma Nyasaye nokani ng'etna mam. Kuma Nyasaye nokani ng'etna nyarabanduni. To gima ber ber an aluwo ber. Gima ber to ber an aluwo ber. Fred Katun. Ochuna kwa hera nyarabandu. Imoso Laban Wuoda Heronya. Ochuna kwa hera jawai. Jaber, hera Nyasaye noloso mos mos. Gimiya hera nino. Hera Nyasaye nochwe gi chuny achiel. Gimiya hera nino. Hera Nyasaye nokokar